Nyakwara Mugia Juang Jumani wuotho kela kamoro ni Homa Bay County kumoro ni Dol Kodera odichieng' makawuono chendo ni dhi ka okang' mopogore. Jumani an gi rawere winj ni youth odichieng' makawuono bende rawere ma bende an godo kawuono iluongo ni Henry Ogada en japur ten japith omiyo an owuon ang'o nyiswa kit pith ma en omiyo noneno ni ber mondo yier to sani nikech be iwacho ni tich sani onge tadiera king'iyo kata skul tinde ji somo to jomoko ok yud tich gima nyiso upile kendo awachoga enia elo mwandu nitie e pith kata gigo mopogore ma dhano bende keto e puodho kata imiere kaka gwen mago bende kelo yuto makare omiyo kamoro amora ma intie yie mona kaw kinde mar rwaki e chenro mar Jumani kaka pile an ilonga ni Alori nyaka Black machiegni. Ber. Idhi nade? Ingima maber. An ba ngima maber. Koro kawuono anyiso jopiny ni odichieng' ma kawuono wan gi chuny Gen Z. Ma bende kawuono ema dhi tayo wa chenro ni. Aneno ka be idich kari ka gik moko ng'eny. Inyalo nyiswa gimitimo mondi aito bang'e koro kwa chako interview to koro idhi leronwa nyaka nyingi. Koro kae kawuono e farm na makaeni an gi puodho moro matin kae makete chiemo an gi rabolo kanyo gi skuma kwa duogo koni to wan gi dairy farm moro kamatin an gi dhok ariyo sani minyiedho mamiya chak to kamano kasto sani koro kabe koro an gi koro koni koro koni dairy farm an mana gi dhok ariyo gi sani gin gimiya chak kama gin ariyo no te koro mane gima an go e unit na matin kain kasto koduogo koni to koro ka kete gwen kae ka kete gwen koro kae gwen man kae gin approximately 3 months old kasto maka 1 month 2 weeks gwen matindo kanyo uwinjo chuny Gen Z owacho ni en gi kare moro matin ma bende en gi dhok mamiye chak ochako nyiso ni en gi garden moro matin mabe oloso kanyo maber ma en galot gi rabolo iwacho ni ka beto dala ka dala nego bedi go olemo at least achiel e mier mar adek ochako nyiso ni mae project ma en godo kae en opidho gwen omiyo odichieng' makawuono wadwa wuoye kit gwen ma en owuon opidho machiegni. Kama ane gi gwen wanyalo biro mondo wane koni be karantie moko ma koro nyalo fulrinwa inyiswa nyingi gweng' ma wantie ikit pith ma iniwuon itimo. Koro ginyinga an Henry Ogada kawuono wan e piny mar Dol Kodera Homa Bay County. Koro kae wan gi pith mar gwen ma Sasso breed to ne watimo nachake from hatching an gi incubation machine kocha nanyiewo tong' ta keto kanyo to ema ne o result to my mano ber en ang'o mano mi motivation kata mijingo mar pidho gwen? Gima nomiya mijingo mar pidho gwen en ni nadhi alimo farm moro Migori to naneno ka gipidho gwen to nahero mondo ambe na develop passion no from kaka naneno kaka ne gipidho gwen. Koro passion ni no motivation no from farm mani dhie ma Migori. Aya ma kit pith ma isetimo kuom kinde marom nade? Mae koro an gi 3 months sani. An gi gwen madongo gine side moro madhi neno cha. Koro magi mane hatching mar ariyo. Koro asetime for a period of 3 months. 3 months. Koro kuma wantie ni wacho ni size ma wan go ni magi marom nade? Magi koro 1 month 1 week. Are really bed hatched. Kaito koche man gi mabit dito. Mabe wanyadhi kucho wane kaka mako kachalo dong.
Ma 3 months. Koso magi koro? Magi koro. Gin 2 months. Okay. 3 weeks. 2 weeks, sorry. 2 months, 3 weeks. Yeah, 2 months. 2 months, 2 weeks. Oh, 2 months, 2 weeks. Yeah. Erokamano ahinya. Daher ng'eyo ni imiyogi kit chiemo machal nade to bang' kinde marom nade odiochieng' kodiochieng'? Koro for the first 4 weeks, amiyogi chick mash manyiewe duka. Koro bang' chick mash ma amiyogi for 4 to 8 weeks. Kaka koro magi namiyo chick mash for 6 weeks. Kasa chako miyogi growers. But koro iyudo kamano seche moko nyalo bedo expensive. Koro nachako introduce azola. Ntiere plant moro milongo na azola ma nasechako pidhe on the other side. Makora biro supplement go feeding. Azola is rich in protein. Yeah. Okay. Ibo kiko negigi ichiemo kosidhi miyogi amiya azola kende? Abro ntieka kinyalo tuo ya azola. Kaso irege tikike gi chiemo. Kaso be nyamiyogi kapod en green kamano. Erokamano ahinya. Koro in ere motivation minyamiyo youth wadu kata Gen Z wadu korka pith ma in iwuon isetimo kuom kinde mar dweche 3. Already iseneno kiwacho ni ineno ka ber nitie. Ing'eni e pith kae pith okodeo kata in Gen Z kata in millennial. Pith aneno ni it is something monego bed ni bedo embraced because we understand sani kama pinyo chiko kodwa inyalo dhi misom to kata seche moko yudo tich no nyalo bedo shida but wan gi immediate teach minyalo create kendi kaka koro sani ananyawacho ni am self employed gitije gagi ma at the end of the day abiro yude gimoro rather than atiek school arit employment maseche moko be ok nya bedo. Yeah. Erokamano. Korka pi gwen dwaro pi marom nade kata odiochieng' nyawacho ni imiyogi pi marom nade to bang' seche adi koso pi olonegi aola kamoro tiwe gi modho? Wan gi drinkers kae magi. Moko muraka nini oko. But yeah, drinkers gi ma is 10 liters. Koro seche aketo negiga 30 liters in the morning. My main feeding program in the morning amiyogi chiemo gi pi. Kaso miyogi chiemo gi pi amiyogi 30 liters gokinyi. Kaso giwuok oko kanyo gichamo lum. Sama gin oko no achaka keto negi 30 liters moro. Kan gichak giduoge ot achaka medo gi 30 liters moro. Koro in a day magi amiyo 90 liters. Yeah. Erokamano. Sawdust mantie ka igolo bang' kinde marom nade nikech iwachoga ni gwen bende nitie kaka oluoro tuoche. In rita mage mitemo timo mondo kata gwen ma in godo kik yud tuo? Bang' every 2 weeks aloko sawdust. Yeah. Pokatimo lony mang'eny mondo ang'e ni onego loke bang' how long. But an owuon atemo ng'iyo hygiene makae. Kaka koro magi onego bed ni loko nikech koro by Friday gitieko their second week. Yeah. Okay. Kit structure kata kit ot ma iloso ni paro mane mano biro ni mar loso kit ot aina ni? Ing'eni nang'iyo ni kaluwore gi resources mane an go. Wan gi ute ma advanced, wan gi ot makoro chalo ma antiere goni. But natemo ng'iyo ni advanced no abiro chope, yes. But where can I start from? Koro mane momiyo nachako gima. Kaso be ing'eni nasedhi e farms moko maneno kaka structures chalo. Ema nomiyo I come up gi this design of the structure. Yeah. Kake in wuon in gi ujuzi mar fwenyo ka samoro gweno ma in godo kata achiel kuom gi oyudo tuo. To ka dipo ni nitie moro mineno ka tuo moro make. In gi kamoro miketo thenge like a special unit ma iwacho ni gwen aina ni kata gweno maneno ka ok dhi maber ni an gi special unit matere gweno ma samoro tuo. Special unit anyalo create. I'm flexible to create. But so far are attack pith poka bedo gi challenge. Nice. E gwen matindo ka ne wan gi challenge nitie moro mano hatch to tiende ne otur. Again not otur kapoko develop maber. But we were able to nwaloso section moro mana manonya bete kende mimi e chiemo kende. Koro mano gima I am flexible to adapt to. Yeah. Kaso kendo ng'eyo ka gweno tuo ki sami biro ka gokinyi sami miyo gi chiemo
inyalo yudo kama ntie e chieth gi ibiro yudo ka ntie moro ma is not yudo ka moro it's too liquid, you know. Koro mano nyalo ng'isi ni gweno chal ni nitie gweno moro ma ok ber. Koro nasebedo gi episodes machalo kamano, to kaseneno kamano tagoyo ga picha tapenjo jathieth to ng'isa yath mamiyogi. Koro kakelo yath tamiyogi amia te, nikech seche moko be mondo mi ifueny gwen achiel matuo gwen tek. Mekegi be imiyogi chanjo kani chako no migi chanjo koso kuma nikaogie kaka ni breed gigo to nikelogi akila kae kaka na incubate gi kucho kane gibiro ka after 4 weeks na miyogi mana Newcastle. Mane chanjo masemiyogi so far. To kaka imedo dhi mbele iwinjo ka jok mane gilony nyisi ni mbele ka onego bed ni miyogi chanjo koso achiel no rom? Pod nitie chanjo mabiro ma pod adhi miyogi mbele kae. Kari kae e kinde misebedo kitimo ohala ni, ber magi ma iniwuon inyalo wacho ni iseyudo chakre chak pidho gwen gi nyaka kuma koro ichope? Sama level ma pod antiere ni, pod anya wacho ni ber ma ng'ato nyalo neno en kichiewo tiyudo ka in gi gwen e compound. But e dweche 2 mabiro mbele kae abiro chako secure my own source of eggs mondo koro ka dhi mbele gi run my hatchery to an gi my own source of eggs. Koro gwen to nigi ohala nikech inyalo uso tong' to kise uso tong' be inyalo uso gwen. Koro gwen to nigi ohala. And then kendo sawdust maketo kaeni inyalo tiyo go e puodho. Kaka koro anapidho alot, koro anyadhi akete puoth alot to omiya manyiwa e puodho. Erokamano. Kari no ka jogo mantie kae bok ng'eny ahinya, ang'o miyo jogo tin moloyo mokogi? Jogo man kae gina sawa nikech e pith mar gwen ki nono maber tibiro yudo ka thuon achiel onego bed gi gwen 10 and ratio of 1 to 10. Koro man kae are just enough. End plan ni nikech sani to ni wacho no kius gwen main gono gi. Eventually neno kibro timo gi nadi, ibro medo market gi kae koso ibro uso gi koso ibro timo nango? Eventually magi ko chako nyuol tadhi chako run my hatchery kendo. Koro odhi miya source of eggs for my hatchery kaso tong' moko be adhi uso. To kat time gi mar nyuol orumo tabiro uso gi. But ineno ka atimo gimi chalo rotation nikech magi katieko nyuol to matindo ka biro bet ni chako nyuol. Koro I'm looking forward to a future ma an gi tong' continuously. To gweno be an go from stage 1 to the last stage. Erokamano ahinya janeno marwa, wadwa kawo dakika moko machuok wadhi e yweyo aeto bang'e waduogo ikidhi mabor. Timni e nyingi, matiende ni gima itimo ema biro loso nyingi. Ka timni rach to nyingi ema kethore. Ringreni wuoyo to be ichiko iti en aonda rem mora mora en ranyisi ni ringreni wuoyo kodi. E penj laktar walero weche ma ringreni temo nyisi ka wakelo ni paro mag jomolony. To wacho ni mondo mibed gi rageng' maber nyaka bed ni chiemo makare nikech askeche gi iloso kuom chiemo makare michamo. Paro manyalo reso ngimani. Kochopo kar food allergy kae to kinga ma del ma ng'ato chako gore gi chiemo mochamo. Kod weche mag thieth mayudore achiel kachiel kuom joma olony. Nyalo bedo ni ng'ato nigi ratil man malo. Koro konyono
to onyono to choke cartilage ka toyore konyono kecheratine mare man malo mano nyalo miyo bende ng'ato nyalo yudo arthritis no. E penj laktar gi Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo ogandawa? Adhi primary Kagonditi Primary School. Gin kanye sani? Mobilize kalere te ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha jite e secondary kacha. Waromo gi jodgi to wafwenyo sigand ngimagi mopondo. Siasa ka ng'amoy waye maduong' kata e siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny mopogore kata ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo tanwa piny ni kaluwore gi mwaseneno kuom. Ang'o ma gitimo sani? To kata kamano be pod gin kodwa. Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod Duot nochaka ne bwana sukari. Gin kanye kod Walter Nyambaga tich ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Seche mokago mona teri endala imos babana Batimaya kaeli yonge Samora bedo pinyi dendara Awuto kenda kaja neko endara Monde yud thuma mar era machon kaka skiza tune mari dial *860*416# Ramogi TV e od jothumbe duto. Eruru kamano. Machiegni kendo kidieny mar ariyo kaka wuono adwa na parni ni antie Dol Kodera odichieng' maka wuono wawuoyo gi chuny Gen Z ma pidho gwen. Adwa penje gin tuoche mage ma en wuono oseyudo chakre ochaki ka dipo ni entie godo to otemo timo nang'o mondo kochopo ndalone man nikech bo wacho ni koko chako owacho ni osebedo ohala ni e kinde ma dweche 3 koro medo puonjo akonyiso experience ma en wuono oseyudo. Wadhi mbele. Henry koro nikech inyisa maber ni sebedo kuom ohala ni kata experience makoro in godo wacho ni mar dweche 3 to nyiso ni in gi hero mar neno kaka gwen gi bedo madongo. Jomoko ka gero udi tineno ka giketo ineno ka bauno. In kari kae bauno konyo nang'o koni? Ing'eni gwen seche moko dwaro ni giyudo kama gichikore for like exercising and everything. Koro mane momiyo naketo bao ma ineno koket kanyo. Koro ginyalo chikore kaka sani nitie kamoro yweyo kanyo. Erokamano ahinya. To ne jomoko ing'eni inyalo bedo ni isebedo kijiwo osiepegi moko nyaka sani edonga inyalo nyiso mana ka riembo bi wachna lori kanyo to ihangona. An gadiera ni osiepegi misebedo go thoth gi osegombo biro neno project mitimoni kosariam. Ng'eny gi osegombo biro. To ka gibiro iri to koro ijiwo gi nang'o? Ing'eni seche moko projects gi seche moko ng'ato ok tim gi nikech ong'iyo ni cost, ochako ng'iyo ni pod onge gi resources. Ananyalo mana nyiso gi seche moko ni if you want to do something nyaki you start from where you are. Nyaki chak kamoro kama intiere no mondo eka modongo ing'iyo kaka biro. An kana chako project ni ne pok na pidho gwen, ne pok atimo ngo, but nadhi anyewa tong tarane machine. Koro na learn kaka process no dhi mbele. Nyaka koro sani nyawacho ni an gi knowledge moro matin mar pidho gwen. To odhi mbele maber so far. Erokamano. Drinkers gigi iluoko gi bang' seche adiwa koso kiketo ne gi pi odiochieng' achiel to iloko gi odiochieng' moro koso bang' seche nitie kaka iluoko gi? Any time ma pi bedo refilled aluoko gi. To ini wuon kaka jal manie
e pith mar gwen. Ang'o mibro temo timo mondo consistency cha obedi ka to dwaro gweno oyudo gweno. Sama tong' samoro onge in gi tong'. Ineno sama seche moko wan gi scarcity mar tong'. To an gima temo my projection with pithni and in a few months adhi bedo gi farm ma nigi 500 birds. Koro bedo gi 500 birds mano nyamia security mar an approximation of 430 eggs pile. Koro iyudo ka seche moko sama scarcity ntiere ananyalo bedo ni an gi tong'. Kasto seche moko be inyalo yudo ka tong' ng'eny e market. Majorly adil gi improved kienyeji ma miya fertilized eggs. Koro sama ntie competition mar uso tong' e market ana hatch to koro uso nyithi gwen. Koro mano nyalo konya mondo sama competition ntiere mang'eny oko kuchocho ananya biro gi a different approach to the market. Yeah. Nice. So far be in gi paro mar timo value addition karikae? Yeah. Ingani gweno is a wide source of white meat. Kawangeo. To other than that, gwen gi dhi miya tong'. Tong' anyalo uso, anyalo incubate gi, kata ka auso a day old. Yeah. Kaso kocha kwang'io sawdust anyalo kawe takete e puodho. To any other thing ma plant e puodho nyalo thrive. Obed alot, obed carrots, obed odhi thrive. Ne ng'at moneno chenro dichieng' ma kawuono, to en bende ne bracket mar Gen Z kata youth, kata samoro millennial moro, to nikech kaluwore kaka chenro bedo, oneno ka adier ka Henry cha nyalo timo gini, an bedo ng'anya manyo Henry. Tudruok onya tudre kodi nade, nyalo konyo gi social media handles, nyalo konyo gi email address, inyalo konyo gi namba minya yudi godo king'yo kamera. Namba minyalo yudago en 0742931892. Email na en henryogada77@gmail.com. Kasto IG handle na ben Hats37. Yeah. Koro mago avenues minyalo yude. Aya, ochopo sama koro wadwa dhi neno hatchery kata incubator ma en owuon otoyo tong'. Wadhi uru kono bende waneni kit tong' adi manyalo bede incubator ma en godo. Henry, wadhi. Hey, wadhi Henry. Hey. Koro wadhi wane kaka watoto. Koro kae ang'o ma timore? Koro kae ma watime hatchery. Oh. Yeah. Okay. Manyiso ni kae makoro incubator nini ka ito tong'. Yeah. Koro masini ting'o tong' adi? Mating'o 528. 528. Yeah. Mabe kusoma koro 528. Oh. Yeah. Koro bang seche adi wakoso iketo gi aketa kanto gi wirore mos. Machine ni kisekete to en automated. Koro en mo kiseketo tong' to koro piem imedo ntie kama ikete pie kae. Ntie pin kae. Koro piem imedo kanyo for the humidity. So you wait for your 21 days. Tiyudo tong'. Tiyudo gweno. Koro imeda pi koso en pi makiseketo to romo dhi for 21 days. Apana, en gima ibiro timedo. Yeah. Okay. Erokamano. Koro tray achiel, for example, gikuma Nairobi kocha sani bech tong' en 15. Mano mapoko tong' 15. Koro 15 tray ni samoro nyayudo gi 450. Okay. Koro into Nairobi. But anyways, ingeni tong' uso dirion tie michamo. Koro michamo na uso 15 bob. But tong' mibiro hatch
ma fertilized and 25 shillings achiel. 25 bob achiel to en gi 528 koni, chaki go gi 528 koni. Kwan odonjo koso kodonji, nitie lal koso nitie yuto. Koro in migole zikanyo ing'iya an bang'i koro ere ng'adhi gi lal. Dongin mibet miywak ma piny maruni onge kaka tim piny serikal omokonwa weche tek. Henry Gen Z to mama na value addition okadwa dhi maketh kanyo unya wacho ne lori koro to idonjo no ahinya awe uge mano. Iwacho ni gimoro amora man gi chakruok nyakora mogi ajwang nyaka bed gi gikone. Osebedo seche maber ma bende wasebedo kwa tayo chenro ni chake no wachake nyaka sani e wachopo giko. In jalno moka okinde mar neno chenro ni yena monda ka okinde mar goni erokamano ka tim bende mana an godo otimo tich makare agonu erokamano. In kaka japur to samoro diher ni mondo wabi walimi inyalo oronwa ote kitiyo gi email marwa mar purgiohala@royalmedia.co.ke kata inyalo oronwa ote machuok kitiyo gi SMS namba marwa men 33600 karuoth oyie wachak warom juma manyien. Luonga ni Alori nyaka Black. Odiochieng' ma kawuono nantie county mar Endless Potential mano Homa Bay County. Oriti masani. Mondo mine chenro ni kod mamoko mag pur gi ohala donji e viewsasa.com.